awareness ka en gima sirikal kata NTSA oningo beni obed kanyakla gi all stakeholders to gibiro gi road safety awareness ma inyal tim publicly. Inyal tim gi bus stops, inyal tim gi parks kaka mantiere inyal luong ji on a weekend ilongo drivers to gitimore nade ipuonjo gi on the road safety gima ginyalo timo. Koro en gima aparo ni NTSA oningo beni okel stakeholders together. Both private sectors, the government should come together. En gima wanyalo weyo ne jo NTSA kende kata gima wanyalo weyo ne traffic police kende. En gima nyaka wan kaka the private sector wan bende nyaka wabi kanyakla wariwre kodgi mondo watim. To kwa timo ma tibo yudo ni gima kata ngato oningo beni ng'eyo to kopuonje kata koparne to nyise ni gima kama oningo beni timo kama. To kata kene barabara to nyalo paro gicha na yudo no puonja go ni time kama koro koningo beni ati gik moko kaka gik moko kaka yellow line, yes, lane discipline gin gik moko mako parne ngato gin seche moko gina negligence mako parni keche kata mumo wacho ni parne guru kata gitimore nade kata ging'eyo ma Petro mokuongo achiel yes koro ko parni tiyudo ka in kode mind ni sate to kowe mi nindo kata mana 6 months poko parni godo yot mondo mi gino timre nade o affect e barabara kaito nitiere gik moko kaka health issues mag driver nyaka gin gik makanyaka wawuoye keche samoro yudo ka health condition mar driver okoyiene mondo timre nade oriembi tiyudo ka ng'ani nitiere behind the wheels yot mondo timre nade okos masira e wang'ayo. Gik moko kaka stress. Ngeni stress joka matin but most of accidents timore mana nikech stress. Ng'ato paro kaka ne life obedo frustrated kata ng'ato paro kaka manager mare no frustrated kata ka supervisor mare no frustrated okelo paro opare ang'owa okelo opare barabara ka. Gin gik mako ogeng tiyudo ka wadhi reduce the number of accidents matimore e Kenya ka. Mara adek, issue of distraction driving. Iriembo simu yuak. Isema kusimu. I always say ni ka ng'ato riembo okoningo beni mako simu kata ne en agent maromo nade koningo beni kochun nyaki make then go off the road chung gari imakango imak simu to kni ine gari ineno ka gin town kai ene gari to timore nade ogo simu kori iwacho ndo ng'ato ere ka kodwa concentrate simu to dwa concentrate barabara gi geche mabiro kata madwa overtake kata joma cross ere ka kodwa odwa multitask all this tene barabara. Dong jomoko wacho ga ni seche moko gi connect bluetooth e simbe e gari kanyo koro nyalo wuoya moko keto kata simu e ite kama. Fine. Ibro connect. Koro watim kama. Imako simu. Gi bluetooth. Isicha kuwuoyo conversation. To news ng'ama gamogo ni simu do nyisi ni ing'e gima timore. Iwito mamau. Tell me nika ng'ano poko mi shock. Dongo se mi shock. Shock osegoi kanyo. Shock osegoi ma yot mondo mi because accident ne ng'ama luo banyi. Kata ka ne ng'ato dwa cross barabara to noningo beni slow down. Ing'eni pachok dhi biro ni ng'ato ne cross barabara. Ipo mana ni sitimori nade? Isegwe. Koro kato bedo mana ni gi connect bluetooth. Ni ido mako simu gi bluetooth iwuoye gari. Anto I don't agree with it. Yes. Koro distractive driving gin gik moko maka wapunjo drivers to biyudo ka nigi bro reduce the number of accidents matimore e piny ka. Weche go mago mag diny mag apeyni bende moko kuom gigo